Piny momer koso dhano momer, dhano mane piny. Jomariek koni ni piny omer. Dhano ting'e ni komer to koro tieni wiye ntiere kaka obelie gigi, lakini piny komer to koro gik makamagi ema koro neno. But Victor, kapok ago wiye to yie mondo chiwnu mos makende mar gavana machon ma Homa Bay, mano Akuba. Achilaus Akuba Cyprian Awiti. Pero come on. Uda Goglo. Yes. The son of the chest of the soil. Yes. You watch your water, man. Kula dawa. Kula dawa. You know, that particular hyena. Yes. Don't just die talking. Nchane waloso Chelo moro mane Ken Bugane losi Ramogi FM. Namo yes. Kido Akuba kane thothne ne nyaka yud gimoro mane nyalo mako. Samweche noridore. Nyaka ne nyiere malaki magul chane. Yes. Mane nyiero mane omiya nikech jano tudore kode ngeso gimoro sa 11 kama kuom thuolo ma law mana dakika 30 ma gima jane mako godoga okoni ochako wige gi kaka wanene, ochako jumbe kaka wanene kendo nene ayudo ka jaduong kendo jaduong wiye ler matek ong'e gimoro amora mwawacho chieng' wuok tich ka wuok tich. Adwa chiwone bende mos makende kamoro amora ma intiere ma owinjie kaka wanene Victor, nikech ing'eyo ni sama joma dongo machalo kamago mabende osebedo gi lony kendo setelo ne oganda wa winjo kendo paro magin godo. Nyo kwayo ni tim kaka wanene kwa yudo thuolo to chieng' moro wadhi mondo wago yie kode mbaka e pare kama oyueye. Abro manye thuolo. Victor, aparo ni maracha kapok abire marach bende ntiere kwetho oganda wa mano jomatindo ma jomatindo luongo gi dho Kiswahili ni tim mafisi.